Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kwayo Rowere mondo chung'anyo kolero ni sirkal osewinjo yuakgi kendo dhi keto dwachgi e tim. Kane olose kanisa ma Pefa Cathedral mantiere Mwea kaunti ma Kirinyaga, Gachagua yango ni piny owacho kotene koda jatend piny William Ruto osewinjo yuak rowere. Bendo lero ni piny owacho osechako kenge mag winjo yuakgi kendo Rowere mondo we ng'anyo mondo sirkal ochak tich kaluwore koda yuak mane gioro. Jalup jatend piny bende okwedo jonjore mosebedo ka donjo e ng'anyo mamuol mosebed kitayo kod Rowere pachoka. And therefore I ask, praise the Lord. Tafadhali, Gen Z, my children, my sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mukitoka wakora wana hijack mambo yenu. Wezi wanaanza kuiba mali ya watu, si ndio? So we want to ask the Gen Z, you have spoken, we have heard you. Please don't allow your protest to be hijacked by criminals, people with criminal intent to steal property, to destroy property. I think what you have said is now enough. You don't need to say anything more. Rais amesikia, serikali imesikia, kila mtu amesikia. Sasa wacha tuongoje action ile taendelea, so that we don't get something that had good intentions hijacked by bad people, by people with criminal intent to take advantage